Kama intiere ochal nade kaka isebedo ka irango odiochieng' ma kawuono, geno ma ponono untiere godo nyalo ka e camp maru kata kaka in iwuon inene yo machal nade ing'eto midhi godo odiochieng' ma kawuono kod bura mosebedo ka kanie doho? Ago erokamano. En mana ni in ing'e ne camp marwa Inya kona isiro. But gima duong' en mana kaka wakili mosiepna osewacho, wach manie court ok owinjore wa discuss, but nikech ji wache to ng'ato ka ng'ato be nigi geno ne gi dwache. An bende an gi ratiro mara to gi ratiro mar jogega marito. An awuok e piny mar Central, but king'iyo kaka piny mar Kenya koro ringo, ji osekawo korgi ki oganda ma kaka ng'ato kaka an kok adwa riambo, an a support Gachagua, a support Gachagua ma an gadier ni court pod biro dhi mbele to kendo Gachagua, Kindiki ok bi chamo muma kikora kata genowa gi komae. Koro mano e kaka en, but nikech ok alony e weche mag se mar chik sana, ok adwa ni awache mang'eny kuome, but gima ang'eyo ni onge kuma Kindiki biro dhiye kipacha. Gachagua en deputy president kendo pod wa support nikech noyiere gi jopiny to kendo jopiny nigi geno ni obiro bedo ka obiro dong' deputy president kata ka court biro dhi mbele. Burano wan gadier ni kaka wan jo Kindiki wabiro yale nyaka giko mare. Emomiyo nineno ka bende jatelo Kindiki no jatelo ma Gachagua no ne ji wacho no o resign, but nochung' motegno nikech noyiere gi jopiny. Koro mano. Erokamano ahinya. Nitie sigana ma Walter Nyambaga nolosnwa kar ka kendo twak kod jolony mopogore opogore. Ne wawinj ane kama piny Kenya po nono dhi bedo ka nitiere kaeto bang'e waduog ane e studio ka mondo wadhi nyime. Wawinj ane sigande ni. En mbaka ma sani gidore kendo weyo penjo mathoth kuom jo Kenya man kod siso mar ng'eyo kit midhiero mokwako Kenya ki katiba. Bang' doho chungo chamo mwa mar jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki kotenore kod bura momake kod jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua e doho. Jo Kenya ne kod penjo ni po nono jatend piny William Ruto ka gir kiragi obedo kod wuodhe madhi e pinje ma oko, en ng'ano manyalo kawo thuolone e yor kojolo gino ma janon siasa Kevin Osido nie kod paro mane. To gima miyo en emoripo bed ni wene telo kata obedo ni en impeached kamano kata osegole, to en ni chik owacho ni kapod kes ni nitiere e court kanyo, kaka jatelo mar piny, jalup jatelo mar piny en Mheshimiwa Rigathi. Mondo wayud kuku mar mbaka, walimo janon siasa to kendo okil kamaloka Willis Otieno mondo omiwa mathoth motenore kod ka bende jatend piny nyalo chwalo tich ne jalupne gi sani to bende